Udwane montine kod weche mag kamoiro ni ringre nyadendi moro majagni 19 yud ka owiti e puoth rabolo e gwenge mag Banana e kar chung' od bura ma Kiamba e kaunti ma Kiambu. Familia mar nyadendi Sharon Atieno mawuok Awendo Migori obedo kod buok e wi masirano kendo koro gidwaro ratiro kaka jafwambo marwa Efi Nyakidi lero. Nek mar joma mine osemedore ahinya e pacho ka e jumbe manok mokalo. Ma e kama nyokwanye ringre Sharon Atieno ma jahigni 19. Sharon wachore ni ne owuok to Tieno mar tich ang'wen juma mokalo to ne ok oduogo. Akasema natoka kiasi narudi. Unaona, mimi nikamwambia okay but usikawie. That day Thursday night she left hivyo. Na like akatoka hivyo like sasa mimi nikamngoja. Unaona, kumngoja like mimi nilikuwa na watch movie at that particular moment. Nilikuwa na watch movie because it was so cold out there. You know, like it's been raining in the past few days hivyo. So nikamngoja like time like niliona like after 1.5 hours msichana hajarudi. Charlotte Vidembu maeno siep Sharon olero ni toko soduogo ot ne otemo manyo Sharon e yor simu kendo orone ote machuok. Kata kamano noko yudo duoko mora. Wach mano miye luoro. That's when even nilichukua phone yangu and I texted her, hey uko wapi? I thought unge take too long. Hey uliniambia unarudi sasa uko wapi? Hakujibu. Nikatuma tena text hakureply hivyo. That's when nikasema nikameka a conclusion maybe ana SMS hivyo za kureply back. That's when call. I called the number alikuwa off. So I kept on trying to call. Ukiangalia call logs zangu, I tried to call severally by the way. Tokma Vidembu nyodhi nyaka ete sendo bila makaruri kama nochiwe report mar lal mar Sharon. E kindego obila notere nyaka e apisi mag apisas mag okwach kich. Wuon Sharon lero ni nyoyudo ote kowuok kuom obila mondo bi ofweny kapo nono ringre manyoyudi e gwenge ma Banana e kar chung' od bura ma Kiamba ne nyalo bedo mar Sharon. Chal mar ringre no owacho ni ne obwoge ahinya mar ni nonege e yo makoch. Ana wuon noluonga chieng' Saturday gokinyi kod police DCI ma Jokaruri nabiro mondo mi a confirm. Ka nabiro na wuogi polise modhi nyake mochari ma confirm ni monindo no en Sharon Atieno. Kendo kaka nong'ade ng'at malich. To kaka nene Sharon noni kamoro to ting'e mowite kama antiere ne. E kind mier mwakani. Ka en dala, kon kinyo bathe kon tie dala, bathe kon tie dala. To kendo ka entie wang'ayo ma plor ng'ato. E kind mier ji ma ji odake. Kaluwore gi obila, ringre Sharon nyoyudi ka obar lokro mare kendo chuo iye kaachiel gi hinyruok mamoko e lwetene. We found that the deceased had been slit on the throat and a stamp wound in the stomach and some bruises on the hands, both hands. So the crime scene was processed and the body moved to City Mortuary awaiting autopsy. Wuon Sharon owacho ni en gi yie ni gima kama osetimore ka kwayo mare maduong' en mondo keto kenge makare manyalo konyo tieko nek mar joma mine. Nyathi manyako ontem ng'iyane kata kubena nosiepne ong'e ni mano ng'ama nade. Nyathi ma wuoyi bende ong'e ng'ama wuotho kata kodak kamoro ong'e osiepene mowuotho godo nikech gima luwore sani ni tho bedo mang'eny kod nyithindo matindo. Koro an gima nyalo wacho ni jonyuol ni walamuru nyithindo Nyasaye kage wuotho kama gintiere Nyasaye mondo origi. Thogni obedo mang'eny Nairobi ka sani thogni ng'eny ahinya to panen Kenya te. Nek mar joma mine osemedore ahinya e jumbe mokalo pachoka kendo riwruoge makedo ni ratich oganda koro kwayo mondo sirikal odonjre kendo neno ni achije matimo timbe makochgi omaki kendo chwale nyim doho. Efi Nyakidi, Ramogi TV.